Proposal maro achiel mano kete BBI ni onengo bed gi National Health Commission mang'iyo gine mag dakteche. Is it time we have that discussion? We bring it up, wagole BBI, we bring it up, we discuss. Nikech wach dakteche ni kata ka ose implement gini. Buro mana do kendo igni adek iwinjo ni dakteche odhi ng'anyo. Iwinjo ni counties ni dakteche okti. Counties cha dakteche ni e go slow. Koro nengo wabed gi discussion ma wach dakteche gi wasolve once and for all. Aya, koro kwa tieko twak mar ng'anyo mag lakteche akele twak Mheshimiwa Jared Kopio. Igi duto kama gintiere tipenjo kanyo ni lakteche gintiere kama chal. Inyo ka Felix Oski lero achiel kuom twak manolose kar kanyo nodogo wacho ni onego lok kata nying interns. Oluongi kata ni junior doctors ikinde ma gintiere. Kama gilose gimana neno nyinge twak to biwacho ni watwak gi lakteche mana ka gisetieko ng'anyo. Sirkal kata telo ma sirkal kokalo kuom Felix Koskei gisemo lakteche nang'o